Award. Mondo nyithindwa odhi mbele, mondo nyithindwa oyud gik moko makare. Mondo bede kata nyok manyalo wer kaka Prince Indagiri wer, awacho koso kawacho. Iwacho. Kae ma Prince Indagiri nochake. Inyalo chako matin kama to kinyi chopo mabor. Adwa mana na wenu gira makelo nu, mondo adhi nikech nitie liete moko madhi chung'e sani, tantie gi meeting moro sani, ma jogo bende rita, koro ok dabed ka mang'eny kodu. Akwayo mondo uwena mana thuolo mondo umed timo arambe ni, to gima kelo nu bende amiu, mondo endelea gi wuodha. Abro keto ne pangwen ma ukete agundu ma unung'e jomotelo nu e agulu ma untiere ni donge. Mondo ng'ata momiyo ukikawo pesa gi udonj godo yore mag anjao. Pesa gi udhi tim go gima nyalo konyou, manyalo miyo weru ni odhi mbele. Erouru kamano. Erouru kamano ne jo Wiga. Mano meno Wiga tubi. Kanie dala. Koka mano mama wamor kodi. Wagoni erokamano. Yes, wakwayo ni historia sana machiegni. Wan kodi biro mondo mi support talent. Wakwayo ni jomasara historia sana machiegni. Matin ma in gono wakaw gi erokamano. Koro koka mano erokamano mama wan kodi. Nyaka jok mokalo jawuod ni to be anyalo bedo jawuod ni. Nyaka wan kod mama nyaka ngowa. Nyaka 20 ya familia duto te ineno kama mama marang'ongo mama obiro mondo mi supportwa. Koro wakwayo ni mine weuru bang' madhe tafadhali. Erouru kamano. Ang'e ni mine okuod ga wi jowetegi, but kawuono adwa neno gi wang'a. Mama nene gi functions mang'eny mano timo kawuono. Ang'e ni dwa beda ka but Nyasaye oningo. En ng'ama ne nigi liete mang'eny e wuod to nikech en ng'ama dwaro wuod. Ne chune ni mondo ochop e dala ka dala mane chandruok nitiere. Mano miyo mondo bed kod achiel. Kendo miyo mo ohero talent. Koka mano mama erokamano. Nyasaye mondo gwedhe. Nyasaye mondo gwedhi lekni mondo chop kare. Aparo nu kendo wakaw kachiel mondo mi achaka ler negi gima dhi mbele ka. Anyiso jopiny gima dhi go mbele ka wadhi garambe maduong' kendo wadwa ni support talent ma Richito to Jasuba. Kata kiero Mr. Ogen Jabare, wuoyi mineno chung' batha ka, wuoyi mawero gimiluongo ni Ohangla Rumba. Wakwayo ni soruru machiegni Gimogen Jabare, anawara era wanorumo.